nosomie kendo kaka ne okadhe ka winjo kanyo ka speaker mar od bura Moses Wetangula ne yango kaka jino lotombulu ntiere Ramogi TV Malawi Ojala Kanyadoto awacho ni koro to mana to osekale warito gima biro bang'e kendo warito jaod bura magi kucha e higa mag 2027 ok bibedo mayot negi awacho ni ng'anyo to nyaka dhi nyime mano Lawi Ojala ka intiere Kanyadoto ntiere kata bende ntiere kama nena Ramogi piny tek sana kendo Januar kende ringo ka gach okolo apoyo kang' ma Francis Atwoli okawo magodhoge piny owacho owacho kanyo ni en gigo mabende koro mako dhoggi ngana mathoth ka indigi bende oro ote kotenore kod pachgi ewi kaka odiochieng' ma kawuono nobedo kata kamano bedo gi thuolo mar somogi obiro dhi nyime kod wechewa manyien ka obila nobedo gi kinde matek odiochieng' ma kawuono ka girakore kod miche mag jong'anyo e chuny boma ma Nairobi ne ochuni tiyo gi hiro malungo wang' pi mikiro ne jong'anyo kawuono ne en mar rangi makwar kod maratong' e kindeno oganda ma 10 bende ne oyudo hinyruok e kinde go kendo notere ute thieth jong'anyo go mathoth gin rowere mane orakore gi obila kuom thuolo mar seche 6 kendo ne ok gidewo kata ger mar obila kaka jafwambo mar Eric Orenga lero ogayi mar obila Japheth Koome ogolo chik ni ok bi yie jong'anyo richo chenro mag piny owacho kaachiel kod donjo e apise ma idewo e nying ng'anyo. Okinyi saa 3 apaya duto mochomo od bura mamalo ne olor duto ne oganda kendo ne oyaw mana ni jogo mane opuodhi gi obila. Jopiny makinde nochako ikore ne ng'anyo nochako luoro chuny boma Nairobi. Saa 5:30 ne pio ingo mogo tok rowere gana gi gana olore e chuny boma kendo omako apaya duto madito kaka Kenyatta, Koinange, Uhuru Highway makode obila mane bende oikre negi ma onge mendni. Rowerego mane oting'o boke ma ondiki andike makwedo twak ewi paro mar omenda e od bura nomako chung' motegno ka bende gikwedo obila magiwacho ni tiyo gi teko mathoth. Even these policemen who are fighting us now, that finance bill is not favoring them. We have nothing to lose. He has everything to lose. We are going to do it until he listens to us. We are tired. Obila mane omanore gi iro malungo wang' nochako tugo gi jong'anyo, tugo ma bende ne chalo kama moro mokalo roweregi. Ng'wech makagika ne okwako chuny boma kendo obila ne lawo roweregi mana ka guogi apoyo. Gima mako dhok en ni roweregi ne ojiwo pien dendgi kendo moko kuomgi ne ok mendni ne obila. Saa 7 kanyo ne ochuno bad migawo mar obila medo teko kokalo kuom obila mamoko ma bende ne ochopo ka koro oikore gi geche motegno mag kworo pi kuom jong'anyo mondo gisweki. Kata kamano roweregi ne pod ochung' kar tiendgi ka giringo koni koda kocha kendo gituch kamachielo gino mane ogoyo obila manie tich nyang'eng'. Ywaruok mapek ne otedore ka dwaro maduong' mar jong'anyo ne en mar chopo nyaka e od bura mamalo mar chiwo ote ne jotelo ma oyier madhi nyime gi twak e paro mar omenda ma 2024. Ng'anyo ma kawuono ni kata kamano ne opogore kod ng'anyo mamoko mapile. Wira ne onge timbe maundu kata njore mane timore kendo ne jong'anyo time gi chuny achiel. Gima koro irito neno en ka bende ng'anyo mar jomatindo ni biro nyago olemo kata oyo. Eric Orenga, Ramogi TV, Nairobi.